TV. Nyakora mgajwang kapod wago manatache wach no marlao magalagala. Jatend piny Kenya William Ruto wayango kaka jonjore dinde machwalo puonj mobam kendo makelo hinyruok ne ngima oganda jo Kenya. Jatend piny okoni osegolo chik ne bed migepe mag piny owacho mondo mi otim nonro kendo kaw ondamo ne jodolo mago kod dinde manyayo puonj mobam. George Bati miyo ler mathoth kotende kod wachno. Kinde ni majomenyo e bungu mashaka hola e kaunti ma Kilifi medo yudo ringre jodin jadolo ma Coach Paul Mackenzie moiki liete makanyakla. Jatend piny William Ruto yango ni osegolo chik ne bede migepe magarita mondo tim duto mar yango dinno ma Coach mar Mackenzie kod dinde mamoko manyayo puonj mobam. I have instructed the agencies responsible to take up the matter and to get to the root cause and to the bottom of the activities of religious or people who want to use religion to advance weird, unacceptable ideology. Jatend piny oluwo ni din mora mora machwalo puonj mag gik mathiro dwaro mar katiba ma pachoka koting'o kwedo thieth kod somo ibiro lor kendo jodolo magi biro mote badgi. Any religious group that preaches against the tenets of the Constitution, any religious institution that teaches against seeking medical attention or going to school, those responsible should be prosecuted. Gavana mar kaunti ma Siaya James Orengo onyiso jo Kenya mondo bed motang' kod dinde moko masieko kendo gibed mariek kik giyie gi puonj manyalo kelo negi hinyruok. Ji onego rang dindegi. Nentie dinde moko ma ok lawa Nyasaye. Dini manyalo miyo ji wuchel ji biro tho kaka yawa gi otho. Ok en dini maluwo wach Kristo kata wach Prophet Muhammad. Ma en dini maluwo jachien. Kodwaro duoko ewi gimomiyo piny owacho ne pok oyango kendo kawo ondamo ne Mackenzie kaluwore kod timbene. Jaod bura mar kaunti ma Kilifi Amina Mnyazi oseyo obila kod doho ka owacho ni kata bang' mane en jaod bura ma Malindi Aisha Jumwa ne chich kod puonj Mackenzie onge ondamo malong'o mane piny owacho kawo. Spika mar od bura mar Senate Amason Kingi ma bende ne obedo gavana mar kaunti ma Kilifi okwero tim ma Coach mar lamo makoro kelo tho ne oganda jo Kilifi. Aliyekuwa amekalia hiki kiti changu ambaye ni waziri saizi Aisha Jumwa aliweza kuteta na huyu mwanamume kwa sababu huyu mwanamume ama huyu Mackenzie alikuwa anaambia watu wachukue certificates zao waende wakazichome. Ilileta utata na that was the red flag ambapo serikali ilikuwa inafaa ifuatilizie kuanzia pale. Walimuachilia na kila anaposhikwa akienda kotini anaachiliwa na bondi ya shilingi 10,000 peke yake. Sasa 10,000 yetu leo hii sisi kama Wakenya tunalia kwa sababu tumeweza kupoteza maisha zaidi ya watu 50. Kosa yo bila kuom nyiso nyao jatend kweth manoke od bura mamalo Pio Wandai to koro dwaro mondo gai mar obila Jafet Koome ogwetao. That so-called visit by Mr. Koome to Shakahola, following our statement really, is too little, too late. In any event, if we were in a more civilized society, he should have resigned by now. He shouldn't have been going to Shakahola. He should have tendered his resignation and gone home. E kinde ni madho oganda medo moko kaluwore kod kwan mamedore mag ringre joma otho ma yude bungu ma Shakahola, jopiny dwaro mondo piny owacho ket maino e reso joma diponi pod ngima mondo kony e yanga dieri ewi din ma Coachno. George Bati, Ramogi TV.